tindo makoro wang' mar tich ni makoro ng'ong'nde molo gimoro amora koro olokore bedo gir tich. Yes, wamanyane joma tindo tije. To bende ing'eni joma tindo gin jogedo te. Victor, gimoro achiel mayiera gi William manyalo bedo maber kata marach ni gimodwaro yudo. Gima William Ruto dwaro obiro yudo. Kanyocha nodwaro presidency, cho bedo president. Kanyocha nodwaro weche mag reforms migao weche mag NHIF ka. Yes. Cho loko mo ineno koketo. Nokongo chako gi NSSF. Yes. Oloko mineno omenda michulo ka NSSF ochako dhi malo. Mano okalo godo. Ochako duok NHIF. Cho oloko masani koro ogataro nindo gi bunde. Chief koro. Yes. Aya ochako biro wach mar affordable housing. Kata mar wach iti ni bodhira dhira mar koro gae mana matin. Koro gima ok wang'eyo ni to odhi chomo kanye bang' ma. Tiende ni kamoro amora mochomo to chomo ga goko kendo yudo. Koro mano en gima ber, to ahinyo ber ka en ne benefit mar oganda, mar jopiny. Koro ka affordable housing ni dhi konyo jopiny to tiye gi mbi mathoth kamano en gima ber. Koro mano to warito mondo mi wabuane. Nikech ng'eni weche mag affordable housing gi ok gin gik mochako gi sirikand William Ruto. E sirikand Kibaki cha ni neno ka weche gi nochakore. Minyalo paro kata nchire ute moko manoger kinde mane Margaret Wanjiru ne jalopa Saita Shitanda. Yes, mane ochung'ne weche mag uti. Koro penjo mantiere ka e Victor ni to penjo mani penjo e seche manyocha wach mar affordable housing ni nochako ka. Bose duok gi gite. Samane jo piny owuok ke weche mag public participation ka. Penjo ka bose duok gi gite. Achiel kuom penjo gi ne ginia ere kaka ute gi ibi chiwgi. Mano mokwongo. Sani iwacho ni nyaka jajua kali, nyaka ng'at mane garage kadongo kacha dhi chulo gini. Koro pod ok wang'eyo to ng'at mane garage kadongo ni en ibi miye ot Homa Bay kosi bi miye Nakuru migero Nakuru gi, kosi bi miye ute migero Kisumu, kosi bi miye ma Nairobi ka. Mai ng'at mosenyise ni ing'eni kata mana plot ka ji kelo omenda tiwacho ni upload ni kama kama. Magi gin penjo ma pod ok odwoki. Penjo machielo ma pod ok odwoki Victor, ma bende samoro government mare biro dwoko en ni to ng'at man gi ot owuon ma samoro osegedo. Magi jok man gi udi inja ne penjo ni to an awuon asegedo an gi ot, koro ok adwar ot. Koro machielo ma pod ing'adani nikech ibiro nwang'o ka e sirikand Uhuru noketo kacha ne gibiro gi gimoro e mbui ni boma yangu. Koro ni kuongo idhi e boma yangu kacha ma bende ni yudo ka boma yangu cha ntiere omenda mano nyis ji mondo chak chulo. Jok mano ochako chulo gini gi e sirikand Uhuru ka pok mothoth gi pod ok oyudo udi nyaka sani. To ang'eyo ni kama wane ni wani e Kenya. Mai momiyo program ni en program maber ka ji obedo gi udi. Mak mana ni penjo mano onego beni duoko gi nekech iwinjo ka ng'ato penjore ni to koro en ma en gi ot ni ere kama ong'e ni ere kama ushuru nene dhi. To mar ariyo ji te ma koro ing'ado gi te jogi te sirikal nyalo miyo gi ot kopogore gi weche mag tich. Bende nitiere kuma chielo mane inyalo yudi e tijegi. Mar ariyo ka ne omenda ma sirikal to nikech Victor the bottom line ma sirikal temo timo ma wasewacho ka en ni sirikal ni ne temo mondo mi gilose aguche mang'eny momenda donje makaro olo omenda oko to ginyalo yudo kama gichuo e lwetgi mondo mi gitigo omenda gi ka gitimo godo gik mamoko. Koro kata ka giyudo kama giole e locally ka. Koro penjo mancha ne jo piny nigo gin penjo ma pod jo piny kech wang'eyo Victor kaka mibadhi osebedo e wechegi. Kugik sama koro idwa mi ji udi tibiro yudo ka jomoko moro kata mana minister moro machon kata mana mujumbe moro eman gi ute 100. Koro ute 100 ka emochako dhi okaw embo okaw jok ma odhi okaw gi e nengo wero. Odhi owaro ute sirikal Kao gi wholesale. Odhi okaw ute sirikal gi wholesale. Mai Kenya ma wantiere. Mano ok ni William Ruto emotimo. William Ruto to timo mana gima ber. Mak mana ni jok mane e buoye ka ema ng'ato koro rito ni ute moseger ngara kacha idware adi.
to dhi owero. Koro kosedhi owaro kao kata mana ute moko 500 to dhi omanyo jok man kanyo koro chule rent. En ja orengi. En ja orengi koro en jogi dwe ka dwe kelo ne mana pesa nikech en to kodak kacha ok bi wacho ni jamoko dak kacha. En ga jok odake. Mana jogi emo dhi okao tene ma jogi miye rent. Mogik Victor, ing'iyo ni sirkal bende onego beni chiwo lwasi maber ne jogo mantiere real estate, ne jogo mantiere e migao kata e sekta mar gero ute bende mondo mi ginwang lwasi ma ginyalo gerie utegi. Ndalo moko na adhi Ethiopia, kidhi e boma ma Addis Ababa Victor, mi ibayo matin tibiro ka ntiere ute ma sirkal ogero kendo gigero ute mabeyo kabisa, ute mabeyo kabisa, lakini pod ok inwang'o ka gikawe ushuru gi. Nikech wach mar gedo ni ok en gima timore Kenya kendo en gima ber. Mak mana ni gima nyaka wang'e ni to ere kaka gini bende opoge gi jochumbu, nikech kogi kama ok ji othegore gi jochumbu mana kaka koro iwinjo ka weche mang'eny Kenya kae jochumbu donjie ka ema koro dhi thego gima ber gi gima rach. Lakini kuom ushuru gi kaka ikawe salaries mag jok mamoko mano to koro warito mondo mi jopiny emo dhi otim ang'o gibi giwinjie korgi ni to ratil ywagi machalo nade nyime ka. Erokamano. An gi geno ni